Oimore janeno Malolwe TV kamora mora maintiere akao thuolo nieri marwaki chenro mar Dond Mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur e chenro mar Dond Mine kaka pile chieng' tich adek gotieno wabedo kod welo mawakini kama wakelo ni twak e weche go eko mopogore manyalo konyo e bero ngima nyathi manyako kaachiel kod wakini e pacho kaendi. E studio mar otieno makawuono wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge e kawadhi mbele kod twak machalo kama indi ka otieno makawuono thuon wach mabende wadwa wuoye en mine e tijno ero mar fwambo. Machiegni ahinya e chenro mar Dond Mine inyalo nyisowa nyingi. Erokamano Joyce, an iluonga ni Belinda Binge. Belinda Binge an producer atiyo gi Radio Namlolwe FM Kisumu. Machiegni ahinya e chenro mar Dond Mine iwacho ni in producer. Matiende ni tijni eri mar producer en tijno ero mane isomo to nidhi e training machalo nade koseno bedo nango e kibedo producer mar Radio Namlolwe? Producer mar Radio Namlolwe, okay, kana dongo nagombo bedo japuonj kata nagombo bedo tourist. Nagombo bedo japuonj. Koro kana tieko school after form 4 babono ngisa ni enyathina inyadunda inya kindi kechok ni bedo bonyeri. Koro nochuna ni mondo alok idea na mar bedo japuonj. Koro achonya do timo mass communication. Yes. Okay, mass communication ni jok mantiyo ko kacha para ni mass communication no as a whole, but enche gi kidenje mopogore. Koro kana tiyo kacha na mondo dia team radio, ngeshange ni radio na ina uwoyo. Kana chopo school na mano KMC, Kenya Institute of Mass Communication. Yes. Edo kan tire departments mopogore. Koro ngi production, film kamano. Koro na dia team radio, ka team radio. Okay, ntie joma bedo presenters, ntie joma bedo producers. Koro an kanyo na dia ero production no tijima production no mora get yudo gimoro marocha gimoro maonge bilose bobed gimoro majionene gino no mora sana. To koro tijni eri mar producer kata bedo producer isebedo producer kuom thuolo maromo nade? Okay, no wacho na se bede for long get KMC kata kidonje and all about practicals. Koro nachako 2012 Nakasani, I think is around Gimori Ginyapara. Then Radio Namlolwe, I don't 2014. From 2014, Nakasani, Ginimoko. Out Shella Beach. Tokoro, iwacho ni baba wemane onego lek mar bedo japuonj nikech nowacho ni nyadunda nyajopuonje biro nyithindo bonyera kanike bonda. Kopogore gi bedo japuonj be nitiere gi gombo mar bedo gi profession mora mopogore gi japuonj no ero kapok idonje wach mar bedo producer. Yeah, mana mass communication. Nagombo beda jalendo in short. Yeah. Nangango ni gombo bedo jalendo. Maybe nineno ng'ato mani mori mane igombo bedo ka en kose no timore nango. Okay, choni ngineno machon jile onge TV. Koro maybe ka nidhi ka jirani tuneno TV kanyo. Koro ng'ato lendo tigombo bedo kaka ng'ano. Koro mane mano jiwa mar bedo jalendo. Then ndalo moko Ramogi nitiere gi chenro mar nyithindo. Koro Ramogi kendi okay, out na id opportunity mar bossing we radio bodonjo. Koro chakre chieng'no na gi urge mar bedo jalendo mondo bedondo winjre e radio kaka jok moko. Okang'eyo ni e pachowa kaendi kata e pinywa kaendi mar Kenya nitiere producers adi magina joma mine to in kaka producer iyudo ni joma mine mang'eny onge e tijno ero mar production. In kaka jalno mamiyo manitiere en producer ere kaka ineno tijno kateri kaluore gi kuonde ma isetiye bende? Otera maber. Okanyal wacho no rach. Nikech en tich okay, bedo producer kata bedo jatachenro okay, mayot or take to be yot. Koro lure gi kaka iset mind mari. Get odwaro creativity, odwaro time, odwaro patience. Yani odwaro gimoro amora madwaro repinyne. Get with the kionge gigo to gibi succeed. Isamore ngato biro record gimoro dit kata e pap manyo gimoro. Idwaro kaka idwaro ngech ni producer, but samoro ngato mi timo godo gino ok dimi gimi dwaro. Koro nyaki shout go koko mondo yud gimi dwaro. Koro ok en tich mayot, en tich matek. By the way, atimo an producer mar channel mar nyithindo bende e Radio Namlolwe. To e gigo tema I produce nyalo wacho ni ere mane mamori ahinya ki producer ngeni produce gik moko kaka obed kaka adverts wacho ni produce nyaka feature stories ere mane ma ki produce TV njoni tijni tatimo maber kabisa?
mar nyithindo gi advance. Chenro mar nyithindo mora ga nikech samitime chande en oduoki chien e bedo nyathi ichalo nyathi. Koro nyaka itim gima mori. Koro sama nyithindo wer cha ido ki wer kodgi samoro miel kodgi then adverts gi samoro yani ngacho kilo ni script otas mano kilo ni koro ni ni kratas ni maka maindi adoro adverts from it. Koro kanyo at least omo nikech mondo ndike bior ne client ma client accept ba gino die yamo mano gima mit sana nikech oko yot. Iwacho ni sebedo producer kuom thuolo mar higni 10 koro kochakore higa mar 2012 chakre 2012 nyaka gie seche gieki. Ere kaka higni go eko osebedo kipimo gi kuonde misetie mopogore opogore e yori mar tich? Okay. Anya wacho no okosebedo mayot to be okosebedo matek. Yes. Get kana ne school, ngini school matesa koro somo, ipuonjo gik mopogore opogore, you are there to learn. Then attachments na mokwongo na di Radio Ramogi. Yes. Aido Beryl en ben ngama miyo men producer. No keto ngima no bedo mayot. Gimora mora mani dwaro no puonji. Yani ne na kanyo. When I bureau Radio Namlolwe is the best place. Sangat mora nyalo gombo ti. Koro kanyo ko sebedo matek oyot from my colleagues. Give me that ample environment to work in. Our managers. Koro ober okosebedo matek kuoma. In kaka producer wacho ni seche moko chuni mondo igone kata jiko ka okomi gino midwaro malongo. Be nitiere seche moko ma idhi tich iwacho gi dhombugu ni be isebede gi some worst moments e yori mar tich, to ere kaka I overcome worst moments machalo kamago? First moment okunyal koso itijo mar fwambo kama. Ge samore dhi kamoro, you expect ni yud gimi dwaro chande. Tido ka oken kaka maybe oken kaka ne paro no. Koro ngini chuni as a producer, mondo chaki change kendo content mari. Ge samore dwani ni mondo kata ka ne dhi timo feature story kamoro. Editimo feature story dwani my maybe kaka ne seketo plan mari script mari, edwani lu script mari kama indi. But kichopo kachacha ido ka gik moko opogorete. Koro chunya kichaki dogi bed kendo pin kendo ichaki indik script mari ni mondi chaki yodo another content apart from money ngodo cha. But in life we have to face in a positive way. Koro samora kataki bedo disappointed at least kido coach angeni thindo gimora at least abedo busy. To iwacho ni tich ni eri mar producer kopogore gi puonj mipuonjo ji class kacha. En gino ma ng'ato nego beda ni ipuonje class kende kaito mako kose in be iwuon nyaka ibed gi passion no kata gombo mar bedo producer eka tich ma iloso kata itimo bed maber ma ng'ato koneno to no ni ng'ani to en producer maber ma kata ng'ato nyalo opt for in to we ng'ama chielo. Okay, gima ng'eni ngima life is a learning process. Yes. Ibo puonji gode class kin gi passion mar timo gino ibo time gi chunya chiel. Get ntie jok mano puonjwa godo to ng'eny gi okotimo production gidhi we production gitimo other things. Koro it depends how chacha ni en passion ma ng'ato ni godo then be ready to learn. Get life you make mistakes every now and then. Kain gi passion mar langa to bungisi ni anto gi ngech ngeni kitimo fwambo wanji mang'eny. Okay, na producer kanyo wan gi producer wan gi script writer flow managers ango. Koro samoro ng'ato nyalo ngisi ni anto anane mondo wakete kama mondo bed makama. Koro you just be ready to learn. To ere gino mabende ise produce moro mano mori ahinya makata ka ng'ato penji sante nyacho ni macha chande ane mana produce, I am proud of it kendo no dhi na yo makare. Ase produce gik mang'eny kata chela dia make moko. Okay, ntie feature stories mo produce lega Georgia IZ. That is en gimoro mamora ga samora ma produce nkech isene no kiro ne client gimoro to okogoko ngisema it's okay. Mora ga sana. Gichendo mar nyithindo mago kende. Okay, ging'eny. Wacha kata chela dia make moko. Adverts masamoro. Sorry.
Mtere adverts ma se produce ne jo Safaricom, jo Airtel. At least he produce gimoro, ma client ngisi ni this is okay. Let it go on air without any correction. Mano nga hit koma. Adwa wakaw yoyo matin kae to bidu duoge telo mar ariyo mar chenro ni kama bende adwa ni lernwa ni ere kaka I manage time ni in kaka ngano mamiyo manitiere e tij fwambe wacho ni gi nyithindo be ere kaka I balance gik moko ariyo go komo at the end of the day employer mari boneni Belinda timo tich maber ahinya kendo nego bedni wamed ndiko tich mak parano gi kanye ajanno Malolo TV wabiro kaw yoyo matin kaito biro duoge telo mar ariyo mar chenro ni eri mar Duond Mine aka studio mar Otieno makawuono wan kod Belinda Binge mabende en producer mar Radio Nam Lolwe e pacho kae ndika thuon wach mabende wawuoyo Otieno makawuono en wakeini e tij fwambo imedo mana kete e TV marwa mar Lolwe. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro ni eri mar Duond Mine kama kelo ni chenro ni eri nyinga Joyce Odur kaponi e kitudori kodwa sani e telo mar ariyo mar chenro ni eri e studio marwa Otieno makawuono wan kod Belinda Binge mabende en producer mar Radio Nam Lolwe e pacho kaendi akawa dhi mbele kod twak machalo kama endi Belinda in kaka ng'ama miyo mabende timo tijno ero mar producer ere kaka I balance kind tiji gi familia mari nikech yudo ni ntiere seche moko komi kata advert mondo mi I produce o mi deadline monego bedni itimo godo advert no ere kaka I balance gigi e yo makare mondo at the end of the day nyithindi oyud time mari maber to tich bende itimo tije e yo makare. Okay, time kaka wangiyo working hours my pachoka is from 8 to 5. Yes. Koro kaka ng'ama miyo mokongo achiyo gokinyi atimo gige ga maber ai ko nyithindo dhi school wawuok wate waloro dot ni samora oge house girl waloro dot kwa bile ti samadonje tich chande from 8 to 5 a concentrate teacher ngecho kado ni gimoro ko sechopo bang 5 ko kani gimoro podo deka adwa deko nyithindo dhi le school kapoka kaoge koro in case gimoro amoro donjo I don't procrastinate script ko donje atime samo donje no kata kan ti gimo okinyaki jipanga samoro nti gimoro mani loso an gi diary mara e diary ni andiko ni from time ni nyaka time ni onego bedna loso gima kama nikech ni tiji production ntiega gik moko ma pre-recorded in gik ma I record eka body bange koro ma donjo sechego madwaro that immediate attention aloso sechego atieko ragodo chuth auro ne client kata samoro ore studio ma pre-recorded go nyalo take time kik samoro aditi mo feature story moro ka wuono kata ntiere program moro mobile recorded ka wuono to nego bed aired on Saturday koro maga at least anyalo keto kitenge komondi kapoda timo moko madwaro immediate attention but gima timo ga teacher I don't procrastinate gimoro ko donjo tatime immediately mondo kiko baga ge nyithindo ikbed ni aero teacher ngamo ingo nyithindo kata gi family mara to thuolo no tema isebedo producer higni 10 koro kochakore higa mar 2012 nyaka gi seche gieki inyalo wacho ni en lesson mane maduong' ma ise yudo kata mi sebedo godo minyalo share gi ji e tiji mar bedo producer kata jalos chenro. Ase learn a lot. Ase puonjora mathoth. Ma mokwongo perseverance. Kionge chuny to kinyal timo gimidwaro. Then passion. Nyaki bed gi passion e gimitimo no. Nyaki here gi chunyi te. Then ne kaka I relate gi ji nikech ngini ji opogore kila ng'ato nigi timbege samoro ng'ato ya hot kaka fwambo ngini jo fwambo kale mathoth to en mani ng'ama nyalo konyo wa maonge
Koro samoro ng'ato ya gimeke ibin ka inido ni mondo tim ni gimoro samoro chunyi rach. Koro ing'e ka kiwuoyo kode kaka idhi handle mondo tim ni gimidwaro. Koro kaka ing'iyo gi ji mane lesson maduong' ma asai puonjora e fwambo kainde. To sani kaka jalno ma miyo mane wate wanduto wane tijni eri mar fwambo, biparo ni joma mine sani nitiere moromo e tijni eri mar fwambo, to in kaka jal ng'ama miyo mane fwambo inyalo wacho ni experience mari e tijni eri mar fwambo chalo nang'o? Tinde gima sefwenyo what a man can do a woman can do better. Koro joma mina yes nitiere fwambo but nitiere challenges moko magikadhe nikech ng'e samoro dhi timo kata kamoro kata kong'iyo kaka lighting ing'eni ng'ama mondo ng'ama dhako ni malo but ni lights maber dwaro chuny but tina neno ka tinde mang'eny wanyalo wane department mora mar media wanyalo timo gimora mar media. To in kaka producer ma ng'ama miyo be nitiere time mora ma ng'ato osechayo tiji kata ng'ato neno ochai ni ng'ama miyo maybe ok inyal produce gine yo makare, to gino kosetimore to ere kaka ise prove jogorogni kata obedo ni an ng'ama miyo amba nyalo timo mana tijni maber mana kaka ng'ama dichuo moro? Okay, nyaka chak bede media pok aneno gima kamano. Na nitiere attachment na odo famu mana ngisi chande na nge gima kamano. Abiro radio namlolwe, our managers, our colleagues, we believe in each other. Yes. Ngechikila ng'ato negi department mare. Ko kel gimoro madwaro production, ikelo ira. Ko kel gimoro madwaro ja creative, itero ka ja creative. Koro pok aneno wach mora nyaka na chak timo tiji fwambo kantie challenge makamano. Benitiere time ma osebede ma ni koso beat deadline, to ere kaka ni deal kama gi koso beating the deadline, ere kaka iwuoyo kod jogo mondo ne ni ero gini onego bed na loso time ma kama endi to sa orumo na, ere kaka iwuoyo gi ji mondo at the end of the day you understand ni ng'ama human beings are to error. Okay, gima kamano poko timre na ga search nikech atemo ga matek ni mondo beat deadline. Ni rach ka ing'ama miyo pokitimo gimoro sani mar dio to sechopo edwa dhi ot ichak tije gi mag miyo e ot koro ng'ini kichope awa ka ng'ini ka kiloso gimoro the correct time sami ntiere ot pa chite ntie mane gimana ntiere chin koro atemo ga matek kata ka ok anyal lose at the bit poko timore nega but kotim in case nyalo timore na at least anyalo manyo another hand mondo konye kaka ngisi ni one radio namlolwe be adhi atwel pichada koro samara ndo ka gini dika watem ka poka timo anyalo dhi colleague mara tangisa ni konya kama indi but also wanga touches ngeni gibe gin kacha ta mondo gipuonjre koro sima gimoro ko donjo ni kata gimoro minyo ni dhi ka we time ka pokitieko ibo miya tachi to konye timo tibi pitia mondineka otime yo makare koro gima kama no poko timore nega patala mo nyasaye ni kiyuda ngechingeni otek ok control bedo ng'ama miyo gi tich there are a lot of time. To ne nyathi manyako kata ne ng'ata mane ni sani manyalo gombo bedo producer kaka in, ang'o minyalo advice ne mondo tim grade mane monego bed ne otiyo matek oyudo kaso course mane monego bed no dhi timo to nyalo timo gi kuonde machalo kaka mage mondo bed producer maber kaka in? Gimang'e ngimane kidwaro gimoro you have to go for it. Production nyiri mang'eny sana kutimo production then nyiri mang'eny sana gin editors. Iparo nang'o nyiri mang'eny kutimo production to nyiri mang'eny gin editors? Apa ni giluora tijni then ngini samoro kitiyo kamoro ki ok nyal work under pressure ok nyal produce gimoro maber, ok nyal timo gimoro maber but ngini nyiri mang'eny be gero gani adwa dhi camera adwa lindo adwa timo reporting but what technical ne gikia ok gidwa koro kinyathi manyako tidwaro bedo producer ok kata producer kende idwaro bedo technician e tiji fwambo kaindi wantiere gi camera wantiere gi production wantiere gi SEO gik mopogore koro jiuria jiwa kiki give up gimidwaro no Nyasaye bomi godo then grade kiyudo si okrach inyalo dhi wanti gi skunde mang'eny mapuonjo ji weche fwambo but
after school, okay, okanyal wacho ni okay skunde moko ka wacho ni best kata richo, but the best school monego bedni kidwa timo technical tidhiye to dhie Kenya Institute of Mass Communication. Yes. Kanyo boyudo gimoro amora. But sami se school cheng'en japuonjo bimi gimoro amora. Wantiere ga attachment. Sami dhie attachment kanyo. Tim gimoro amora minyisi nikech attachment kaendi e kuma jipuonjore gik mathoth. Japuonj nitie kata tiene class eno tayi ataya. Koro sami dhie attachment ket maino mari attachment te boyudo gimidwaro. Erokamano. Jando Malolwe TV de wagomba inyadhi mbele kod chenro machalo kamaendi lakini nyisa ni samaro mano miwo serumo. Agikanye mwachopo gode giko mare chenro mare Duond Mine mabende ne waiko ni Lolwe TV otieno makawuono ka studio mare otieno makawuono nan kaendi kod Belinda Binge mabende en producer mar Radio Nam Lolwe. Mana kaka isewinjo kowacho ni okochuno ni ka idhie skul no ero mar fwambo okochuno ni beda jalendo kata ne beda ja kamera bende nitiere tije go eko mabende ojiwo joma mine mondo tim kaka bedo producer mondo imbi los gino maka ji owinjo to biro neno ni ber ahinya. Nyakendo warome chenro machielo oriti masani nyinga Joyce Oduor. Asante.